Nyako Ramogi, orugo kendo e twak kaka nasingo ni ne wakawo mana yueyo moro ma adundo. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kendo ketowa bedo makare e alwora mari ka wamedo miyi puonj gi jolony mondo ibed ni ing'eyo ni ngimani oyiengore kuom gima ni machiegni kodi. Kawuono ni Nyako Ramogi wang'iyo aoche, gima ji osejwang'o. Jal moro ondiko kanya, iluongo ni Mercy, ondikona, owacho ni en owuok Migori. And kiwinjo gima owacho, to owacho ni ji mang'eny tinde okunyo kisima. Ma Mercy kowuok Migori wacho ni pacha ni ji mang'eny sani okunyo kisima, koro aora gineno ka gima ok nyal konyo kendo ginene mana kaka kama ginyalo puke taka. Mae nyiso nang'o? Kunyo kisima ma which is dongruok, en dongruok. Onyiso a level mar dongruok e piny. Does it mean ni koro winjo bed ni aochegi gin koro ijwang'ogi, gin koro ilokogi kuonde puko taka nikech koro okuny kisima? Ang'o mowinjo bed ni itimo ka jalony e weche mag alwora? Gima onego ing'e ni nyalo, ok onyal kunyo kisima everywhere. Aora ni, wachak kwanza kanyisi niya, e aoche te pinyni, piny te weri kata gi Kenya, Africa, e piny duto te, in mana 2.7% of pi mwayudo e pinyni ema inyalo wacho ni en pi maler. Moko ka to mar chumbi. Koro kata kikunyo kisima pok, pod idhi yudo pi mapod Ma chumbi nitie. Ma chumbi nitie kata matek, ok ni kata chumbi, pi mok en mapod tek tek mapod mana Iluongo ni hard water. Hard water. Yes. Koro aora ni ema nyalo miyi fresh water. Ema Lake Vic, ema, aora gi ema, ema dhi to donje fresh water lakes. Koro kiketho aora ni, ng'e ni ketho ngimani. Yes, dhi kunya kunya kisima. Kata mana kisima no ok en pi maler Ok en pi 100%. Nikech en gi minerals moko. Minerals moko. Yes. Yeah. Ineno kaka chon, an anyisoga joluo, dok adoka chien, ing'e kaka dani gini ne dak. Ma kata sani ka dakelo jadongo kanyo, dinyisa niya, kisima go kata nokwakuny. Kisima go biro nikech koro waselilo aora, koro wamanyo other sources. Ing'e ni kisima go, the more mikunyo gi, the more miketho alwora be. Koro imagine ka kila dala okunyo kisima, okunyo kisima, okunyo. Mano koro waterbed becomes exhausted. Iwinjo gima awacho? Yes. Yes. Koro aoche gi aora ema onego bed ni warito. Nikech aora ni en gi a bigger purpose. En ema obiro to en ema opidho kaka Lake Victoria. Aoche go te, River Yala, Nzoia, mago te donjo e Lake Victoria. To kosedonjo e Lake Victoria, mano chiemo, mano ohala. So economic benefits ni kanyo. Food security ni kanyo. Koro the more mwaketo taka,